Joala mag magawa e kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi ikruok margi ne nyasi mar Christmas kod higa manyien ka gigeno medo yuto margi e kinde ma oganda mathoth dok e kor gwenge mar bedo kanyakla kod familia magi. Kata doko ne gin kod geno maduong' mar nwang'o yutogo, mokuom johala go to wacho ni uso pod ne piny kaluwore gi nengo mar ngima magi wacho ni nitiere malo. Alia Beach notwa kodgi kendo losonwa ripod ni heyo machal kod ma. Mar Christmas kod mar yawo higa manyien en kinde ma johala ahinya to mago ma uso chiemo kod mwandu mamoko mithoro tiyogo e udi kod weg magawa bedo kod yuto mabup gi e kinde ni kaluwore gi welo mathoth malimo gwenge kod bombe mopogore e nyasi mar Christmas kod mar yawo higa manyien. E kaunti ma Homa Bay weg magawa bende dhi nyime gi timo ikruok margi ka giuso magawa marwako welo matimo limbe e gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay e kinde nyasi mar Christmas kod mar yawo higa manyien. Magawa mar Cold Springs mantie boma ma Homa Bay en achiel kuom magawa mathoro ywayo wang' jolimbe mathoth matimo limbe kaunti ni ka ikruok dhi nyime mar rwako welo. Kendo maneja mar magawa no Joseph Chacha wacho ni e kindegi mag nyasi gimiyo welo lwasi makare mar dhialo nyasi mar Christmas kod mar yawo higa manyien. Now we are in our festive period and we have come up with packages to make sure that the holiday goers, the local people come here and enjoy themselves. People coming from somewhere else around the world, in Kenya and other places, they can have a conducive place for them to rest. Chacha bende golo luoro ma samoro jopiny mantie alwora mar Homa Bay nego ni magawa en ma jodito kod welo mawuok e gwenge mamoko ka ok ni en kar ji duto te kendo e kinde ni ma nyasi mar Christmas kod mar yawo higa manyien en thuolo maber ma familia onego bed ni yude mor margi. We are trying all our best to really pass the message to the local community in Homa Bay and their friends that this hotel is theirs, it's a most accessible and is a prime place for them to be, is a landmark in Homa Bay, is an icon for them, and they should be very proud to frequent this hotel. To e sekta mar ohala moko kuom johala e boma ma Homa Bay nyato weg bocha wacho ni ohala margi kosebedo maber kuom kinde mokalo kata kamano gin kod geno maduong' ni juma ne gibiro bedo kod uso mowinjore. Biashara kosebedo maber ahinya kochakore chien koni moloyo kochakore 16 dwe mar 11 tich obedo matek kabisa. Nonyalo kawo koda ring'o kwamo pijedo matek kabisa kaka chieng' bedo matek, lakini ang'eyo ni chakre sani e juma ni tich bedo makare. Festive season ne tien kacha wasebedo ka tich wan go matek kabisa, lakini kaluwore gi ikruok ma waneno e festive season ne wagombo ni mondo wadhi wati maber. Ywak achielo bende ogol kod johan rech mawacho ni ohala kosebedo negi maber kuom ndalo mathoth kaluwore kod nengo ngima magi wacho ni oidho malo kendo gin kod geno maduong' mar keyo gi e kinde nyasi mar Christmas kod mar yawo higa manyien. Ndalo Christmas ma wang'ni wan odhiero wang'wa, chiro rach, onge kata jong'iewo, customers ok donji. At least ndalo Christmas ma higni mokalo ne ber. Kane wauso ga rech to ne wabedo ga gi customers mang'eny. Ka gik gokinyi sani tero ka customers osebiro kata dhano 10 madwa ni los negi rech mag 300 kata omena gorogoro moro 5. But sani customer tin, ok ang'e nang'o matimore, pesa olal, jonyuol ywak, onge gimoro amora ma janyuol nyalo yudo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wakayo Mario Nyakwar Mgajwang chenro enda many pinya neno ka Newton Onjez. Penjo ni penjo